Machiegni kendo nyako Ramogi bang' wuok e ywe adundo wadhi nyime gi weche manyien kama Jodong Luo koro ojiwo oganda mondo mi obed kod chenro makare mag kungo cham magikayo puothe kaka yo mar geng'o kech manyalo biro bedo e kinde mabiro. Jodong Luo go bende ojiwo gedo mag dero kod sito mag kano cham e gwenge makaluo. James Okoth miwa ler mar wachni. Kech nyalo bedo e piny to wan oganda Luo nyaka nene ne poko luongwa ni jokech nekech ne wang'e pur kendo ne wan gi dere. Mano e ote Jodong Luo makoro siemo oganda Luo ni ochomre tir gi pur mondo gigeng' kech e kinde mabiro. Jodongo wacho ni nyaka nene oganda Luo ne pok opango lai karito chiemb kony kaka nenore e kindegi. Gisiemo gi bende e uso cham ka gijiwo gi mondo giger deche mana kaka ne en kit Luo kitgi gi timbegi. Kwabed joma geno ni sirkal okeli oduma moko mondo yudhe ogore. Joma geno ni sirkal okel gi moko oduma matin mondo chife opangwa e line. Mano ok nen koth jaluo. Bende wapani pok otimre ga makata ka timre manya winjo ka timre cha ok nyal romowa. Ng'ama dwa timo kamano miwa mana fertilizer to miwa mana kodhi to wan kuro wagomo walemo ni Nyasaye no miwa koth. Ne wasete limo tich mar chiri wayudo matin. Kendo sama koth chwe ni iluongo no pon gi dholuo. Pururu kar romo kik ung'eng ne uneno ka ji odwa ywago kech nikech chieng' nomako piny to koro Nyasaye okelo koth. Kik udhengru. Mae giwacho e kinde ni machenro mag keyo dhi nyime e gwenge mag Kaluo ka ote en mar neno ni cham okungi kendo kik usi e nengo mar lal. E kaunti ma Homa Bay, tend kaunti no nyose chako nyiewo oduma kuom jopur kaka nyocha osingi gi gavana mar kaunti no kaka yor geng'o lal ne jopur kendo siro kar rego oduma makigoto. Komachielo e gwenge mag Trans Nzoia ma en achiel kuom gwenge ma irango kaka mago machiego cham mabup e Kenya, jopur omedo kwayo sirkal kokalo e bad migawo mar National Cereals and Produce Board mondo onyiew cham kuom jopur giwegi ma oko kalo e lwet joma moko kaka yo mar duoko chien nengo cham. So tunaomba serikali iweze kutafutia soko ya mahindi na iweze kutuzuia kwa wale cartels wenye wanaingianga katikati, wanachukua mahindi yote wanaweka kwa store alafu baadaye wanaweka bei ambayo wenyewe wanataka. Tunaomba serikali iweze kututetea hapo kama wakulima. Jopurgo ma Trans Nzoia bende opoyo okang' mar sirikal ne chwalo mbolea manengone oyweyo magikone okelo negi ohala kipimo gi keyo mokalo. Tunategemea hii mahindi, hii ndio kitega uchumi yetu. So tunaomba serikali wasiweke bei chini sana kwa sababu tulipata mbolea ambayo ilikuwa imepunguzwa bei kwa sababu hii ndio tunategemea kama wakulima hapa Trans Nzoia. So tunaomba ya kwamba watupatie isikuwe chini ya shilingi 5,000. E kinde ma piny owacho temo duoko chien nengo cham kokalo e chiwo mbolea ma nengone ogonyore, jopiny moko to pod nikod luoro ni mano ok bi duoko pek mar ngima piny kaluwore gi bedo ni nengo gik mamoko kaka mauta pod ni malo. James Okoth, Ramogi TV.